Joten kanise ma pachoka e boma bul mar Pentecostal Voices of Kenya koro dwaro mondo mi paro mar chik ma higa 2024 mageto tayo chenro ma kanise mondo wit oko. Maeri en kaluwore ni paro ma kamano ok ochiw thuolo ne kanise mamoko ahinya to yor bero gi duol mabiro chung'negi loso chike matayo ute lamo duto e pachoka. Paro ma kamano yango ni duol noero biro ting'o jotend din e bwo mabul mar NCCK, KCCB kod Evangelical Alliance of Kenya. Jodolo go bende okwedo mabor paro mar dino ne kanise ariwore kod josiasa mar ni gin jokristos mana kaka oganda mamoko. Onge jasiasa manonyuol kwa e polo. Josiasa duto tema wan kodo duto te gin mana achiel kuomwa. Moko nyithindwa, moko minewa, moko wetewa. Ok wanyal keto gi kando. Seche ma gin chiegni kodwa eka wawuotho kodgi. Ka nitie gima achiel kuom kata ariyo marach kuom eigi, kanisa ema nyalo chung' motegno mondo mi chunygi lokre mondo mi giti yo mowinjore. The commission is proposed to comprise of, among others, the Conference of Catholic Bishops, National Council of Churches NCCK, and the Evangelical Alliance of Kenya. While we have nothing against them, these bodies do not represent the diversity of the church in Kenya. For example, they do not represent Pentecostal churches such as us, and limiting the composition of the commission to their nominees only serves to entrench their interests. Hii serikali vile ilivyo hivi ni kwa sababu sisi Pentecostal churches who are the majority, sisi ndio wengi katika taifa la Kenya, na ambayo hii bill haiangazi mambo ya Pentecostals. Kwa njia nyingine imetengenezwa ili kugandamiza na kuweza kufunga makanisa ya Pentecostal. Erokamano nyako Ramogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago.